Machini kino nyaka ramogi maderoma tamalo prabich mag jopuonjre masome mbalariany mag piny owacho e pacho ka nitiere koda chiedh nade mar dang'ni mar paro kanonro yango ni japuonjre achiel wito ngimane dwe ka dwe kalore kod midhiero ma kamano. Kaka Joyce Oduor lero, seyo biune ute thieth mathoth mag piny owacho kuom koso bedo gi jochiw thieth manigi lony mar arieya manyalo konyo jotuo manigi dang'ni mar paro. E seche ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod midhiero mikelo kod dang'ni mar paro, piny Kenya ok odong' chien e hingo odiochieng'ni. E kinde nyasi mar hingo higni 20 mar riwruok mar Health Rights Kenya e boma ma Nairobi, onyiedhore lela ni jopuonjre masomo e mbalariany mag piny owacho e pachoka ema thoro bedo kod midhiero mar dang'ni mar paro ka japuonjre achiel wito ngimane dwe ka dwe nikech midhiero mar dang'ni mar paro. Students are facing so many challenges out here, starting from financial constraints, which are affected by the new funding model, parents' inability to pay fees, their own inability to be able to sustain their own lifestyles. There's peer issues ranging from friendships to relationships. Students are committing suicide every day, and as we speak, we have lost one through suicide last week, which we are yet to bury, and it has been a common phenomenon losing one student per month. So you can count like 12 in a year. So, and we normally say one student, one life lost is too many lives lost. Kaluore kod nonro mawuok ka migao mar thieth, Jo-Kenya 3.7 nitiere kod achiedh nade mar dang'ni mar paro, kama e kind Jo-Kenya 10, 4 kuomgi nitiere kod midekre mar dang'ni mar paro. E kuonde tiegruok mamalo kata mbalariany mag piny owacho, oyangore ni atamalo 50 mar jopuonjre nitiere kod midekre mar dang'ni mar paro. Research shows that nearly 50% of university students across the country are struggling with one form of mental health issue or the other. It could be anxiety, it could be depression, it could be something else that these students are struggling with. It could be social life. And I think for us at Health Right, we're focusing on the universities as well because every life matters, and we don't want, we're looking at a population that eneno jotuo manigi dang'ni mar paro gino mamiyo ok giyud kony kata thieth maber. Osiptende wa mag public mag sirikal seche moko yudo ka ikruok maber onge nikech iyudo ka seche moko ok jitemo bedo train manyalo handle situation no, ama seche moko koneno ng'ato ok onyal ng'eni ng'ani nigi shida mane. Koro seche moko iyudo ka tek nikech iyudo kata ka ng'ato biro ok ka ging'eni en gi mental problem to iriembe ni timo ni nade, ibehave nade. Koro ineno ka seche moko bedo matek nikech ng'ani obiro en gi shida mar depression to reception moyudo kende rach. Nikech ko depression chako bedo marach e dot, ing'eni kata imo bedo scared, koro kitambo chope daktari, koro obedo was. Magi duto timore e seche ma omenda bilion 62.2 dhine thieth mar dang'ni mar paro higa ka higa e pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jodak Malamu koro ywak ne piny owacho mondo mi ogol moko kuom